Ramogi ng'iane pichani. Sasa ya ma ibedo matuo inyalo dhi e od thieth mar mondo miyo thiedhi nono magi ute thieth ma iluongo ni level 1, level 2, level 3. Mano nyiso ni kidhi kanyo gi tuo moro amora tibiro thiedhi ma ok igolo kata siling. Kopogore gi mano, ponono ni dhi e od thieth mamalo matin, mano level 4, level 5, level 6, tibiro thiedhi kitiyo kod okumba kata kadi mar okumba mar thieth. Magi en kaluwore koda chenro manyien mar thieth mogonyore mano UHC ma bende koro yangi kawuono e nyasi mar Mashujaa mano bagi e kaunti ma Kericho. Ponono ni gik moko duto otimore kaka osewachi. Mano nyiso ni weche mag thieth kata yudo thieth e pacho ka dhi bedo mogonyore ne oganda duto. Par bende ni nyamrerwa matara sani koro keti mar konyo oganda nyaka manitiere yudi mondo mi giyudi chenro mar thieth mogonyore. Manyiso ni sirikal mamalo kaachiel koda sirikal mar kaunti onywako kamoro achiel mar chulo nyamrerwa neno ni gitiyo to ok chulo gi kende kaluwore ni omigi nyaka masinde mopogore opogore ma bende biro konyogi e chopo thieth ne oganda duto. En chenro nyaka Ramogi ma ponono timore kaka ochane to biro nyiso ni nyaka tuoche makoch mago chronic illnesses kamoting'o tuoche mag kansa ibiro thiedhi e bwo okumba manyien mar piny owacho. Nyiso nang'o? Nyiso ni wadhi yudo thieth mogonyore ponono ni en kata tuo ma apoya tibiro yudo thieth mare kisechulo kadi. Jomok nyal chulo timo nang'o? Jomok nyal chulo ma yutogi ni piny ibiro chudnegi kod piny owacho. In kod an ibiro chulo mari kaluwore koda kaka piny owacho biro miyowa. Nyaka Ramogi ine wang' sani weche manyien mag ang'ich welo. Magi emo kuom weche mawamiyo pek. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. Jatend piny William Ruto yango ni chenro mag thieth e ute thieth mag level 1 nyaka 3 dhi bedo nono maonge chudo ne jopiny. Nimepoteza sister yangu. Alikuwa anasomea TTI. Wede kod osiepe ogo tach kar thieth ma Kericho County Referral rango chal johera gi mane oyudo masira e lap ma Kericho Green. Allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal. Jo Kenya maromo 157 osidhi kendo yangi kaka thuondi e nyasi ma kawuono mar Mashujaa. Machiegni nyaka Ramogi iyudowa mana kaka pile na bawa mar ote machuo kari 3:600 bende inyalo yudowa kanyo e mbui mar Facebook Ramogi TV, wayudowa na Instagram Ramogi TV, iyudowa kanyo bende e Twitter. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni odiochieng' mano chakore mar mor e kaunti ma Kericho nolokore mar kuyo tok tho ji 4 kaluwore ne jopiny nolwar kuom jowetegi e oko mar alap mar Kericho Green Stadium kama nitae nyasi mar higani mar Mashujaa. Jailieta nigi mathoth. Ilikuwa furaha kwetu, lakini saa hii imekuwa kilio. Ma ekaka weche chalo tok masira masa 9 okinyi tok miyo mane loso chai sufriache olwar e mach gino manobwogo jopiny ni obila okiro iro malungo wang'. Kuom mano jopiny mane nie rangach mar si nochako ringo kagilwar kendo ginyonore. Wote wakaanguka chini, wenye walikuwa nyuma wakapitia juu. Sawa wakakanyaka wenye wako mbele, wakakanyaka wote. Sawa wenye wako kawai sasa ni wenye walikuwa nyuma. Sawa wenye walikufa ndio wenye walikuwa mbele. Mimi nataka kutoroka kukimbia, niliona simu hapo, niliingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye, sikuona mali alienda. Na vile sasa tuliingia kwa simu, iko watu walikuja kufanya nini? Kusaidia sisi, kutoa sisi huko kwa hiyo simu. Weche nomedo kethore ka obila mag majoni nochopo mar temo kweyo jopiny kendo duoko weche makare. Moko kuomgi bende noyangi noyudo hinyruok. Maaskari alikataa kufunga mlango, alafu sasa watu wafanya nini? Alianza sasa kukanyakana na vile sasa maaskari alianza kupika watu
Nilikuwa mimi nataka kutoroka kukimbia, niliona simu hapo, niliingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye, sikuona mali alienda. Jogo mane rito donjo e alap no hinyore kendo oring kodgi e kar thieth ma Kericho County Referral. Kae, wede kod osiepe ochopo mar ng'eyo chal joheragi. Ji ang'wen oyangi ni owito ngimagi kama moko 10 medo yudo thieth e wi hinyruok mopogore magiyudo. Pius Kipkoech Rono ywago nyamin mane giwuok godo e ot mar dhi e nyasi, to koro owito ngimane e masira makawuono. Nimepoteza sister yangu. Alikuwa anasomea TTI Eldoret. Tulikuwa tunatarajia tuende graduation hivi karibuni, aliniambia. Na asubuhi ya leo tulikuwa tunakuja na yeye. Lakini saa hii sister yangu pole. Esama morgi ilo okwako ipap ma Kericho Green Stadium. Jodak mamoko go tach e kar thiethni ka girango chal wedegi ka mamoko to koro chuno ochak loso chenro mag iko ka jopiny dwaro mondo oloso kenge mag tayo jopiny e nyasi machalo kod mae. Tunaomba msaada kwa sababu hatukupangia hii kazi ya kivo, lakini tulistuka tu ikifanyika kabla. So kama kuna msaada yeyote utusaidie ili tufanyie sherehe ya mwisho ya funeral. Hata kuna stamp day watu wanafinyana, uweze jua unafanya nini, unakuwa confused, your mind cannot work because you are not listening now. So ile kitu ambayo ningependa next time tuwe na mipango, mtu akikuja stadium yoyote ama pale yote ambao kuna tamasha, lazima tupange foleni na tupatie watu vile wanaingia, mikakati ya kuingia, kwa sababu gate ni moja. If gate is one, we cannot manage to contain over 10,000 people so that we can move. Jaileta, Ramogi TV. En gimalit ahinya ka wadhi mbele en jatend piny William Ruto gololere wi kaka chenro mar thieth mogonyore biro tiyo kowacho ni onge ja Kenya moro amora mibiro riembi ma ok othiedhi e ute thieth ma pacho kam. Ruto mane loso e alap ma Kericho Green Stadium e nyasi mar Mashujadi owacho ni e bwo chenro ni thieth e ute thieth mag level 1, 2 kod 3 biro bedo nono ne jo Kenya duto. Ruto bende olero ni chenro maduong' mar thieth biro ta kod nyamrerwa masani piny owacho osechiwo negi mwandu mabiro konyogi e tijno. E nyasi mar ariyo mar Mashujade e bwo tend William Ruto, nyasi mane obagi e alap ma Kericho Green Stadium kaunti ma Kericho, chuny wach ne lorore chenro manyien mar thieth mogonyore, mano Universal Health Coverage. Ka jatend piny wacho ni en chenro mabiro neno ne jo Kenya duto oyudo thieth mogonyore ma ok odewo kama gintiere kata yuto margi. Ruto nokawo thuolo ni mar lero kaka chenro ni biro tiyo ka jo Kenya idwaro mondo mi obed koda kad mar okumba makende mar thieth. Kila Mkenya atakuwa na Social Insurance Fund card, na wewe utaenda hospitali na utatumia hiyo card, either umejilipia mwenyewe ama umelipiwa na serikali, ili uweze kupata matibabu katika level 4, level 5 and level 6. En chenro mabiro kwako nyaka tuoche makoch kaachiel koda tuoche kata masiche mawuok apoya. That card will make sure that if the limit is reached, then the chronic and illness fund will kick in and every Kenyan will be attended to. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. E bwo chenro manyien ne piny owacho ojiwo kendo siro nyamreche mar neno ni thieth ochopo ne ji duto. The work of the promoters will include basic preventive and promotive health, health education, basic first aid for the treatment of minor injuries and ailments at household level, and referral for facility-based healthcare. Each community health promoter is allocated 100 homes within their neighborhoods, and this will happen countrywide. Kaka yo mar kedo gi mibadhi e ute thieth, jo Kenya ibiro nywaki e tayo chenro mag ute thieth mantiere machiegni kodgi. Pesa ya facility yenu
haitapelekwa katika facility ingine na haitapelekwa kufanya kazi ingine yoyote. Itatumika katika hiyo facility yenu. Ili pesa ambayo imewekwa katika budget ya facility yenu ya nyumbani, nyinyi wenyewe kama wananchi mkisimamia na wauguzi, na tumesema ya kwamba wananchi wenyewe wahusishwe, viongozi wa kanisa wahusishwe, viongozi wa serikali katika kiwango hiyo wahusishwe, na development partners pia watakuwa pale, na hata watu wa civil society wakuwe pale, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna wizi tena ya madawa katika mahospitali zetu, katika dispensaries zetu na katika health centers zetu. Maneno ni chenro ni ochopo kare, Jatend Piny William Ruto nyogo koke e chike ang'wen mabiro tayo chenro manyien mar thieth. Jatend Piny William Ruto kuom thuolo machielo ogolo siem mager ne jogo ma osebedo ka kwalo pes jopiny ka owacho ni odhi kedo kodgi radar. Ruto mane chiwo twak e kinde dhialo nyasi mar 60 mar Mashujaa e alap ma Kericho Green Stadium e kaunti ma Kericho osingo mar rito osuru mar jopiny kendo neno ni oti kodgi maber e bero ngima jopiny. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa twak mar Ruto e nyasi mar Mashujaa higani. E nyasi mar dhialo higni 60 mag Mashujaa e kaunti ma Kericho, Jatend Piny Dr. William Ruto e okang' machielo osiemo joma osebedo kan kod riyo mar kwalo omenda mag jopiny ni gibiro neno makolwer ka ok gilokore. Na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya, na mtaona mambo hivi karibuni, ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu. Ruto osingo marito osuru mag jopiny ka olero ni onge ng'ata ng'ata ma ibiro miyo thuolo e sirikal mamalo kata mano mag counties mar tiyo aritha kod osuru ma jopiny ochwero ne luya, ka onyiso oganda jo Kenya mondo oikore mar neno kaka odhi kedo kod jomibadhi e ndalo mabiro. Nitahakikisha ya kwamba pesa zenu munazolipa kwa ushuru, kwa jasho lenu, pesa zenu ambazo tunakusanya katika counties zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Ewi chenro mag piny owacho mar bero ngima oganda, Ruto osungo chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo, gino ma owacho ni dhi miyo jo Kenya keyo mabup e giko higani. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year. Kaka yo mar neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo, Ruto olando ni piny owacho osechwalo mbolea ma nengone ogonyore e gwenge duto mapidho cham mag higa, kendo kwayo jopur mapok ondikore mar yudo mbolea e nengo mogonyore mondo otim kamano. Fertilizer support for the short range crop is now available at National Cereals and Produce Board depots for regions that planned in this season, including central Kenya, eastern and western parts of the country. I urge all unregistered farmers to use this opportunity to register so that they can benefit from the support of fertilizer for all their crops. Jatend piny bende opako chenro manyien mar siro kuonde tiegruok e weche mag omenda, chenro ma owacho ni dhi konyo mbalariany mag piny owacho manyocha gope opong'o korgi. Through this model, we have raised the funding per student by 40%, and we have now eliminated the tragic situation of many of our universities that were steeped in huge debts because of underfunding that had become the norm. Kaka ranyisi mar riwo ogendini duto mapacho kae,
Ruto olero ni odhi tiyo ne jo Kenya duto maonge ng'iyo kuonde ma giwuokie. Hakuna Mkenya atabaguliwa na serikali ya Kenya kwa misingi ya kabila, dini ama siasa. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja with a common destiny as a people of Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Thuondi mosekonyo e kedone piny Kenya bero sectors mopogore odhial kawuono nyasi mar 60 mar Mashujaa mobagi alap ma Kericho Green Stadium e kaunti ma Kericho. Jatend piny Kenya William Ruto puoyogi kuom tich maber ma gitimo kendo miyogi mich. To gin thuondi mage? Jose Duor nigi ler mathoth. E nyasi mar 60 mar Mashujaa Day mobagi e kaunti ma Kericho, thuondi 157 ma wakeni kaachiel kod machuo owuok ka buonjo tok jatend piny William Ruto puoyogi kuom tich maber magisebedo ka gitimo e bero sectors mopogore opogore e pacho ka. Our heroes today are on the farms, the markets, in factories, in offices, in construction sites, and in many other places. Our heroes are using their creativity to create content and shape culture. They are playing on fields, running on tracks, and working across many other fields. Thuondigo oyudo thuolo makende mar jako lwet jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare ma Kericho kama orwako negi midila manyiso kito simbo momigi odiochieng' ma kawuono. Jen Ndega manigi ng'ol omiyo simbo mar bedo jal mokwongo manigi ng'ol mar yudo simbo mar First Africa Para Games e tuke mag tennis mahigani manotugi e boma ma Accra e piny Ghana. He played a key role in the preparation. Moko kuom jogo mawuok e counties magwa makaluo mane odhialo odiochieng' ma kawuono gin Oigo Paul Aluocha gi Oyuka Phoebe Ambiyo mawuok e kaunti ma Kisumu kuom kedone piny Kenya e kind joma moko. E sekta mar somo, jo Kenya 20 oyudo puoch moriwo Dr. Kelly Jack Olucha, Osoro Mark Mose mawuok e kaunti ma Homa Bay kod Dr. George Omondi Oluoch mar kaunti ma Siaya kuom tich makare magisebedo ka gitimo mar timo nonro mag somo kod siro motegno sekta mar somo e pachoka. Fredo Nyango Sungu mane en jalup County Commissioner ma Kisumu ni e kin jo Kenya 6 ma odhial e witayo chenro mag piny owacho e yo makare kod kedo gi kuo mar dhok e gwenge mag Fort Tenanta mantiere e tong kaunti ma Kisumu kod Kericho. E kidienje mamoko mane odhial e jo Kenya, Jairo John mawuok Siaya odhial kuom siro kod tego ohelni matindo, Otieno Morris Achola kuom kedo ne ratich oganda, kai sekta mar tuke, Kennedy Ochieng ma Migori, Kennedy Ondegi Ondiek mawuok Homa Bay, Joseph Oduol Angara mawuok Kisumu, Dorothy Omondi ma Migori, Dalmas Otieno Ochieng ma Siaya, kod Peter Omende Onyango ma Homa Bay opuo kuom ting'o malo nying Kenya e weche mag tuke e kin joma moko. Ruto bende otiyo kod thuolono e dhialo mosenindo jaduong' Samuel Kipchimchim, jaohala mane kokale ohala mare jo Kenya mathoth noyudo tich. A class 3 dropout, he pulled through sheer determination to set up the Kipchimchim group of companies whose interests span various industries and employ thousands of Kenyans. Before his untimely death recently, he was working on West Valley Sugar Company that began milling operations last week. Fare thee well, Mzee Samuel Kipsoi Ngetich Chepsetion. Kikundi cha kwanza Puoch gi pak ne thuondi duto makonyo e bero piny Kenya. Joyce Oduor, Ramogi TV. Erokamano Joyce Oduor. Nyasi mar Mashujaa ne opong' kod nyadhi ka oganda nopong' e paw tuke ma Kericho Green Stadium okinyi mang'ich kendo moko kuomgi omuomo obila mochweyo donjo gi agoko. E kindeno nyamrerwa bende ochweyo chamo nyaka muma ayanga matiyo ne japiny. Walter Nyambaga ne nie nyasino kendo miyowa mathoth e chal mar Mashujaa. Pinyruka moko kuom jodak e kaunti ma Kericho nindo bedo e kendo seche mag 12 lap mar tuke ma Kericho Green Stadium opong' thich manyamin do. Obila kata kamano ne oneno matek ka oganda tiyo kod agoko mar donje nyasi ka moko to ne neno nyalija managi e tok chiel.
Jatelo jodito kod welo maideo otiyo kod rangach mar adek ka gimolo ka gilweso wuoth ka kucho dugla kendo walo kode nyowuoyo. Sa 3:15 jatend piny William Ruto bende ochopo. Ruto ng'awo lwete ne jopiny maneni kod riyo mar mose kendo inyalo weyo ni ji te buonjo ka ging'iro lekegi. Ruto luoro pap kod nyamburko mare, rowere mor kendo kochopo kuom nyamrerwa to gidhulore kod era mogundho. Jamadar Francis Ogola teno jatend piny William Ruto magar mar duong' kendo ben ywak. Kapok odeko, jalweny man kod ligangla manyalo hinyo ng'ato, seso mar lwandho thuolo kendo ginyono kod William Ruto kirango parade ma jolweny othale motuo matimata ko bandarare. Jolweny chako pangore kendo tielo ting'ore kor lwasi inch 1.5 kendo dhanjo lo kata odoko ne piny ng'ich kamano. Sasa igwaride la vikundi. Sarut gore kabato thal kendo onge mbalo wang' ni mano en kwero kata mana guonyruok e parade. Guogi ma umgi leny chweto iugi ka ng'wecho kendo ipangogi ka gichito umgi. Kutufungulia onyesho hili la ndege Mheshimiwa Rais ni ndege zinazotumika kwa mafunzo ya kiwango cha juu. Nyisruok mag ndeke chakore ka pilot mar ndeke jolweny warrant ofisa mokwongo dunyore kod ndeke lweny kokete loka tako kendo ume chobor polo kama chielo to momore karandier kendo ng'wasauka kolokore nyadidek mar nyiso ikruok mar rakruok kod jonjore madendhedhre kinyo piny Kenya. Ndege mogik mar iro to kod manyiso nyasi mar masuja kaloka ni kod bendera mafuayo e kor boche mokwe kanyo ka nyathi. Kaka nyasi medo dhi nyime, jodongo kod rowere chako miel kaka miel mar adojo, rowere bende gikone kolo sitael moro mopondo mag nyasi. Welo kod jodito mane salulo chwoyo koda ka jatend piny ne owalo koti kendo gijuso mayore kaka yango masuja. Konyasi mar ariyo e tielo mar ariyo e piny owacho mar Kenya Kwanza, singo makende en ni nyasi ma omi pek mag piny owacho gi pod biro dhi nyime e lore counties 47 pacho kaendi. Oganda nyiso lony kachiel kod miyungo margi mongirore e tielo mopogore opogore. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lapar tuke mar Green Stadium, Kericho County. Walter Nyambaga ikoni guogi ochutang'o. Ramogi ma ema bende kelowa e yweyo mokwongo e chenro mar ang'ich welo. Kidhi mabor no kabende ote kanyo molo YouTube mar Ramogi TV kama bende Clement Aputo wacho ni kero ketonwa kanyo promises karante gik mo osingo ne jopiny. Kabende Kevin Midega wacho ni Ramogi winjore maler moja wan ka an Kevin Wasafi aroka dino kod mama na Mary Mbiyo kagin uyoma. Ero kama na enya jono wacho ni Ruto totimo yo makare wakwayo ni mondo chenro gi ochop kare. Nyako Ramogi kidhi mabor wabiro duogo gi weche mathoth. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na View sasa. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula
Kenya mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. You can now enjoy borderless banking across the East African region. Transfer, deposit, and withdraw funds in major foreign or local currencies across the region in real time. Simply use your Equity mobile app, log on to Equity Online, or visit any branch or ATM across the region today. Karibu member. Machiegni kino nyaka Ramogi, gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o okwayo sirikal mondo yar apaya ma Kisumu kochomo Busia kaka yorno mar kelo tudruok e yor ohala kod wuoth mar nam obed mayot e kind jo Kenya kod pinje Afrika ma ugwe ma owacho kaluwore kod yepo mar meli mar MV Uhuru 2 mondo chak tich kaka achiel kuom chenro mag dongruoge mopogore kowuok kuom port ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Elap Majomo Kenyatta Sports Complex e County ma Kisumu. Nyasi mar Mashujaa nodhi nyime mana kaka e counties mamoko. E sama nyasi maduong' to ne obagi elap ma Kericho. Thank you, sir. Oganda ne molo karomgi kendo tuke mamoro kod lombo jopiny ne otugi ka imiyo pek weche thieth. Etwa gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o odiochieng' ma kawuono okwayo sirikal mondo yar apaya ma Kisumu Busia mar bero tudruok e kind Kenya kod pinje Afrika ma ugwe e yor ohala kod wuodhe mag nam kokalo kuom meli mar MV Uhuru 2 manyocha jatend piny William Ruto oyawe limbe mare ma Nyanza. The port will not serve its purpose as a gateway to East Africa's community countries if the infrastructure feeding it is not improved. I wish, therefore, to make the following appeal to the national government. One, make the Kisumu-Busia road a dual carriageway. This road is currently very narrow, yet it carries a lot of traffic, some of which are destined to the port or taking goods from the port. It is the gateway to Busia and to Uganda, Rwanda, Burundi, and the Democratic Republic of Kenya. With the road expanded, we shall have two gateways to the East African community, the Kisumu Port and Busia one-stop border post. Nyong'o bende otielo ni ka piny owacho oketo omenda moromo mar neno ni ochop gach reru kata SGR e kaunti ma Kisumu to ohala e port ma Kisumu biro dhi malo. Gavana Nyong'o kane medo loso okoni kata bero ni gisetemo keto ikruok ne El Nino makagi kacha to mano okoromo. Okwayo sirikal mondo nywak gi lwedo ahinya to eneno ni gedo mayaw makorusoin otieki mondo jodak ma pisi kodaro oyud fuongruok. We have put in place mitigating measures to help reduce the impact of the heavy rains. But like Oliver Twist, I will continue to ask the government for more because the needs are many
the building of the Kurusoin multipurpose dam will help control the waters in the river Nyando. And therefore, during heavy rains, we shall not have people moving from their homes to other places. Na pia tunawahimiza wakazi wa Sondu, upande wa Kisumu na upande wa Kericho, waweze kuishi kwa amani. Wameishi pamoja kwa muda mrefu. They know each other. They have now become in-laws and good neighbors. Pia tumeweka usalama wa kutosha. Tumeweka askari wa kutosha kule Sondu ili kuweza kuzuia yasitokee maafa kama yale yametokea muda mwezi mchache iliyopita. Nyasi mar masuja makawuono ne omi pek weche thieth kanyamreche ne odhiel kaka thundi manoni weche thieth ochopo ne jopiny nyaka e dhoutgi gino makoro kelo yot kendo mano omiyo piny owacho yango mar medo chudo maggi gino mabende nyamreche norwako kod mor ahinya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawuok e kaunti ma Kisumu wadhi nyaka kaunti ma Migori kama nyasi mar mashujaa e kaunti no ne nyasi mokwongo ma gavana Ochilo Ayacko ochope nyaka ne yiere higa achiel mokalo. Nyamrero e kaunti ma Migori ne odhial e nyasi ni. George Juma nigi mathoth. E nyasi ni mar odiechieng'no mar thuondi kata mashujaa mane obaga lapno ma Migori ne ochope kod kwan oganda mathoth ka ipimo kod nyasi machal kod mae e kinde mokalo. En nyasi no mar piny owacho mokwongo ma gavana ma Migori Ochilo Ayacko ne ochopo nyaka ne yiere kaka gavana e higa achiel mokalo. County Commissioner e kaunti ma Migori David Gitonga ne otelo nyasi ni mabende nyamrerwa e kaunti ma Migori maromo 2,861 ne odhial. Kwado waweyo raia machien ng'ewa kucho dikoro tuoche wuok mang'eny ma dikoro konygi. Koro sani to kako gidhiala waneno kwa dhi konyogi maber. Gimosejiwa en awuon chunya gi parona na yie maketo kuom tich mana atiyono nikech kana achake to koro na aneno ka oberna be okadwa we nikech aseng'iyo kode. Migori County we have started our public health care networks. It is this network that is part of the linkage with the community health promoters that will ensure that we have access to personal health care. En odiechieng' ma nyamrerwa e kaunti ni wacho ni onyiso wuoth manyien e tiji kaka nyamrerwa e cholo thieth e kor gwenge. Midhiero ma wakale sana nyocha wan gi pek nikech samoro yudo ka ng'ato tuo kata ka kochopo hospital onge, samoro osiptende be nitiere mabor lakini sani osiptende osodo kodwa machiegni. Koro kuom mano ne wakwayo mana ka yedhe nyalo bedo osiptende to midhiero ma wakale mang'eny ahinya dhi bedo maonge. Nachako nyamrerwa gi joka Health Bamako Initiative 1994. Tasetiyo katia maonge gimoro. Nyamrero wacho ni gisebedo ka gikale midhiero mathoth kata kamano geno koro nitiere. Ndakamogike ni ma waluongo ni Sa Nyasaye. Wawacho ni Sa Nyasaye is the best. Koro wawacho ni wamor kabisa kuom dhial modhial wagoni to promote communities e weche mag thieth kendo gimiyo wa gik maroteke mapimo kit tuo moro amora. Macha ne wan kama tek nikech itiyo to gimoro be onge to be ji koro ng'eyi ma sama tin iluongi sama tin ipenji wacho gimoro amora miyudo to onge. Yani koro ji to kesa ni kora konya na aseyie ni anyalo konyo ji bende oseng'eya. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko e kinde twak mare ni owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori oikore mar be weche go mag thieth e kor gwenge. Both the national and the county government are committed to ensuring all of us universally, irrespective of who you are, but what is important, you are a human being, including foreigners. Even the foreigners who are here in Migori County are entitled to health services. So Nyamrero osepuo kuom konyo e chwalo weche go mag thieth e kor gwenge e kaunti ma Migori kata bende yande gisebedo ka gitiyo e lwasi mokber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi kadha wadnam chumbi kama nyasi mar mashujaa e kaunti ma Mombasa ne obedo mang'ich kaluwore gi koth mapek mane ochwe gino mane omono oganda mathoth chopo e lap Mama Mangina kama ne obagi nyasi no. Jotelo mane oyuore nyasi no mane otelne kod gavana Abdul Somad Sharif Nasir ne oseo okang' mar piny owacho dwaro keto wath ma Mombasa e lwet ji giwegi. Ne bende gikoni gichung' gi jowetegi ma Palestine ma sani goyo lweny gi jo-Israel.
We are not emotionally dead, we are not blind, and we are not deaf. Don't plan for us without us. Kwa hivyo wakati watu wanazungumza, na unajua kuna haya mambo mengine ni lazima tuweke wazi. Kuna wale wenye kusema privatization, wengine wanasema ni concession. Concession ni kupeana kitu. Kuprivatize unasema kwa unakiuza. Kuconcede ni concession, ni kupeana kwa muda wa miaka 40. Ndio maana hata hizi title deed kuna freehold na leasehold. Tunasikia Dubai Ports anakuja kuchukua hii port katika concession. Tunaomba rais wetu wa taifa mpe green space aweze kuanza kujenga pale infrastructure yake, aweze kuinvest pale, kisha sisi tutasema tumeletewa matunda investors. Lakini sehemu ambayo iko established, sehemu ambayo tayari iko na infrastructure, tunakuomba rais kwa heshima na taadhima usiweze kuitoa. Ni masikitiko kwamba wakati sisi hapa Kenya twasherehekea Mashujaa Day, ndugu zetu kule Palestini wanaendelea kupigwa na kuuawa kiholela. Na naona ndugu yetu Abdulsamad hapa amevaa kashida ile ya marehemu Yasir Arafat. Tuko pamoja katika kusimama na Palestini wakati huu mgumu, wakati mataifa yote makubwa yanapeleka silaha Israeli ili kuua Palestina. Nyasi mar Mashujaa mano Bagio Yugis ne ochung' kuom kinde tok jaod bura makasipu Longondo Were wuokweyo nyasi no kadhi nyime kowacho ni piny owacho onyise achai. Were mane otwak machuo kapok owuok e nyasi no wacho ni ne osemi josiasa siem ewi goyo siasa nyasi ma kamago to chalo kagima odew jomoko. Jalup County Commissioner ma Yugis oseyo tim mar jaod bura no kokwayo mondo obed gi horuok mondo nyakwe kod achiel e kind jopiny. Without politics, all civil servants are not there. That's why every 5 years we carry election. All budgets, including even salaries, lazima ipitishwe bunge. All members of parliament are politicians, and therefore there is no any other civil servant or wananchi who can do without politicians. I want to give a reminder. Kenya iko na mawe tatu. I would have loved that, you know, just as a sign of, you know, is it good faith and, you know, a sense of patriotism. How I would have loved that they sat at least to get to, you know, listen to the, you know, His Excellency the President's speech. I think Mheshimiwa Were, by the way, is my personal friend. I think this may not be, you know, a very appropriate opportunity, but I'll go out of my way to reach him out. It isn't a very good, you know, show, if you ask me. Kumucho penia nena na donje lamo direct. Kecha bet pinya para maber. Ayudo ni the last time I went to church was the last time. Kanisa manade? Kanisa sano wene jomume win kata nduru yonge go kunok dwarie. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa.
in my shirt, a toss of lavender, and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Inyalo bedo jatuo mar kansa. Kata kamano, tim yiero mari mar bedo thuon. Gini emna ka iloko pachi. Chopedo thieth mondo pimi kawuono. Cham chiemo ma owinjore. Tim orako kendo luw kaka daktari ochiki. Kid kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni donga ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1,500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial *487*3#. Nilicheza mara 3 na nimewin. Machiegni pautuke nyasi mar mashujaa mane obagi kaunti ma Kericho. Jatend piny William Ruto notice alap ma Kericho ma osebed ka iluongo ni Kericho Green Stadium kendo koro ibiro luonge ni Kiprugut Chumo Stadium. Kiprugut Chumo ne en Ja-Afrika mokwongo yudo midila mar bronze e ng'weye mag Olympics mita 800 mane obagi e piny ma Tokyo higa mar 1964. Chumo nong'ilo rengo dwe mar 11 higa mokalo bang' ting'o nying Kenya e ng'weye madongo. Alap ma koro ibiro tisi ni Kiprugut Chumo osebed ka itimo ne gedo manyien ka en alap ma osebedo ka itiyogo gi klab mar Zoo Kericho e tuke mag adhula. Alapno biro ting'o johera maromo 12,000 ka gedo mare pod biro dhi nyime bang' nyasi mane obag kawuono. Allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal, the first to win an Olympic medal by renaming this Kericho Green Stadium after him. Tuke mag adhula lig maduong' wa pacho ka duogo odiochieng' makiny bang' ka oyueyo ne tugo mar osiepe kind tim mar Harambee Stars gi Russia. Klab mar Muhoroni Youth mane omi kum gi riwruok matayo tuke adhula pacho ka nikech kelo tulo e alap ma Muhoroni ka gitugo gi klab mar KCB biro bedo wendo klab mar Kariobangi Sharks chieng' Jumapili e alap ma Kasarani Stadium. Polis ma itayo gi Logarusik biro rakore gi klab mar Sofapaka odiochieng' makiny e alap ma Machakos ka Roraka Grounds biro bago tugo e kind klab mar FC Talanta gi Posta Rangers. Tugo maduong' chieng' Jumapili biro bedo e kind klab mar Tusker gi Gor Mahia e alap ma Kasarani.
Ramogi dakika 43 tok saa achiel kelo giko mar weche manyien mag ang'e chwelo in mani ka thuolo mari mar bedo kodwa aduoko erokamano wanande weche manyien mag oimore nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. You got the keys to my heart. My baby never lets me down. My baby never lets me down. My baby never. You deserve a cry. Download My Baby as your Skiza tune. Dial *811 *278 #. Remember, Skiza na Citizen is the home for all artists. Wateja who prefer stock zangu. Juzi ko tayari kuvaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise nikarudia Ariel.